Machiegni kendo nyakoro mga jwang'iro kamano komedo kete mana kera mogi TV e chendo ni Maratil. Wadhi mbele, piny Kenya okalo kiew ma oketi gi riwruog piny mangima marango weche mag thieth WHO ewi kwan ji ma owinjore onyuol nyithindo e yor pala. WHO koni ok owinjo piny okala tamala 15 mar nyuol e yo makamano ka Kenya to sani ni tamala 17 mar mine makoro konyore e yor pala. Report manyocha ogol gi nonro motim gi sirikal yango ni medruok mar mine manyuol e yorno ma dongere dendo ni CS medore. Judith Omondi ntiere kod ler mathoth. Piny Kenya okalo kiew ma oketi gi riwruok mar thieth e piny mangima WHO mar kwan ji manyuol e yor pala. Kaluwore kod WHO, pinje ok owinjo kala tamala 15 mar mine manyuol kokalo e yor pala. Piny Kenya kata kamano osechopo e tamala 17 kaluwore kod report mar chal mar ngima oganda manyicha oketa yanga kod piny owacho. Ma oidho malo kod madhi diriyo kipimo kod kaka chal ne en higni 8 ma okalo e piny Kenya. Bombe otelo kod kwan mamalo mar mon manyuol kokalo e yor pala kipimo kod gwenge. Karena ng'o mamiyo kwan mine manyuol e yor pala medore e pachoka. Jalony Dr. Fredrick Ochenge koni thoth mine madhi e yor pala golo paro kata kapok laktar opuodho mondo mi ginyuol kokalo e yorno. Ng'ato ka dwano nyuol e yo mar pala nyaka daktari ma chiw consent. But wayudo ni sani Kenya wasani wayudo ka most mine kobiro e hospital mar nyuol sama gichako biro e antenatal care clinic mostly gi prefer ni gidwani ginyuol e yo mar pala. According to data mwasebedo godo wayudo ni mine mathoth gi yiero yo mondo nyuol e yo mar pala gin mine matiyo kata mine modak e bombe, mine masani giluongo ni jo.com, mine maluongo ni gi ma digital masani gi. Gine mathoth gi ohero ni gidwani ginyuol e yor mar pala nikech ok gidwani gibed gi labor pain for over 6 hours. Kuom mine duto ma itimo negi bero mar nyuol e pachoka, thoth gi limo ute thieth mag ji giwegi kod mago ma otelie kod kanisni ka ipimo kod malimo ute thieth mag piny owacho. Counties 19 e pachoka mangima okalo dwaro mar WHO mar tero mon e pala kinde mag nyuol. County ma otelo en county ma Kirinyaga man kod atamalo 40, Kiambu ni kod atamalo 33, Tharaka Nithi atamalo 30, Nairobi atamalo 28 kata Taita Taveta to ni kod atamalo 27. Kirinyaga oheo dwaro mar WHO kod madhidi 4. Mine ma onyuolo nyodo gi ma okuongo e yor pala, jolony koni ok nyal golo nyodo ma oheo 4 kendo. Magi kopogore kod tije ma winjo gi ti ma bende teko gi duogo piny e gik ma omiyo WHO dwaro mondo mekik pinje kal dwaro margi mar atamala 15 mar nyuol e yor pala. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatenda piny Kenya William Ruto wacho ni